Apisa mag okwach kiche kaunti ma Kisii ochako timo nonro ne OCS ma tesend Obila ma Nyanchwa kitude gi uso spare parts mag geche momaki to nie tesend Obila no. Nyaka sani ng'at achiel osemaki kendo yie ni nousne mwandugo kod Obila no, gino makelo penjo mathoth ewi gik matimore e tesend Obila no. Tesend Obila ma Nyanchwa mayudore Kitutu e kama kuono timore. Nonro dhi mbele e tesend Obila ni tok OCS makae tud kod uso spare parts mag geche ma johala ma Kisii oyiengo kanyo ka idayo dhoge kod apisa mag okwach kich. Lori ni emokelo wach tok yudo masira mar apaya ndalo 3 chien. Tokele e tesend Obila ni kata kamano wuon go nochopo oyudo buok ka tiende lori kod kuonde mamoko onge. Ile miguu ambayo ilikuja na iliyoko kwa station kawa haionekani mahali imeenda. So katika harakati hizo za kuulizana miguu iko wapi, DCI waliweza kuchukua hatua madhubuti. Kanyo e kama nondo koro ochake kotele kod okwach kich ma Kisii. Nondo margi ochopogi nyaka kama iluongo ni Denmark e apaya maduong' ma Kisii kochomo Ugis mana kilomita 5 koa Nyanchwa kama achiel kuom jous spare parts mag geche wacho ni nousne mwandugo kod OCS ma Nyanchwa e dier otieno. So yeye tulimshika tukamleta. Yule ofisa saa hii tumemfungulia inquiry na pia tunaendelea kumhoji. DCI anashughulika na mambo haya. We are not here to defend anybody. But again, we cannot sit here as a service to tarnish the name of the service. We cannot do that. We cannot do that. Very many officers are doing a wonderful job outside there. Wonderful job. So we shall not allow one officer to come and tarnish the good name of the service. That we shall not allow. Jotend Obila ma Kisii osingo mar golo elela timbe njore makamagi kato bedo ni achiel kuomgi ema otime. Mano mar gayo apisa mamoko kik donje timbe machalo kamano. En nonro manyiso mathoth matimore e tesende Obila mowinjo bed kama jorit chik bedie kawe geche mopogore bendo sebedo kaywago lalo mwandogi e tesend Obila. Geno en ni jomoyud gi keth kata bed ni gin Obila ibiro kawnegi ondamo mar chik. Jailieta, Ramogi TV.